Maso donjo na weche mag tuke ni jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omollo dhi nyime gi chenro mag jiwo tuke kor gwenge kaka yor miyo mijing'o kod ting'o malo talanta mag rowere e kar gwenge mopogore opogore. Dwaro mar chenro no e bwo riwruok mar Dr. Raymond Omollo Foundation en mar neno ni jotuk adhula mowuok e gwenge bende chieng' moro oyudo thuolo mar nyiso lony ma gin godo e tuke adhula. Coordinator mochung' ne chenro mag tuke apis Raymond Omollo miluongo ni Michael Odari mane oloso e boma mag Homa Bay e kinde mane gichiwo gige tugo ne tim mar Garage e boma mar Homa Bay kod mar mbalariany ma Tom Mboya ne okoni chenro no geto neno ni rowere oyudo thuolo. Kako pogore gi German magisomo nikech almost sani wadong mana gi only 1 month to nyithindo gidhi Germany. So waketo gi busy, sports bende miyo gibedo busy, bang' somo ginyalo goyo mpira. Koro mane omiyo Raymond Omollo okelnegi uniform, okelnegi mpira, okelnegi armbands, obro organize mondo okelnegi nets mar nyithindo bogore kat kendo gimotimore maber giriwore gi nyithindo ma oko mondo gibed gimoro nikech nyithindo ma oko bende nyalo bedo ni timo gik maricho. Raymond Omollo omiyo jo garage uniform bende. To wakwan jo garage bende Homa Bay ka mondo gibed nyithindo manyalo bedo ni timo gik moko manyalo kelo negi moro e mesa. Wamor sana gi projects mag Dr. Raymond Omollo kendo wagone erokamano kuom kelo ji. Sports en gima riwo ji kendo kelo ganda kanyakla kendo medo hera. Koro miyo youth ok bed idol ma pachgi nyalo paro gik mopogore matimo gik maricho. Willy Sang matugo tuke mag golf e kaunti ma Mombasa nobedo jaloch e tielo mar ariyo mag tuke KCB